just give him time. And get right of reply. Onge kumwacho ningi kwele. Onge kumwacho ningi kwele. Adamio Meshach history. Kech Meshach kapa ni will. Anong yosiasa makauono. 2017 Maraga, Chief Maraga Emeritus. Oigolo case, in fact a case mokuonga Africa te. Mowacho ni owito ko wach election. Mowacho ni ji odwoke election kaluwore gi case manotere beledo. Yes. Don't wami jogi pap mondo ji odwoke election. Meshach no duogo advice jogonango. No, there was a question. No gitamo ready. Order we. No gitimo election. Ing'eyo gima wacho kani. E gima duong' mowinjo bed ni wawuoye mondo jopiny ong'e adieri mondo waket perspective mar siasa. Kata mana jotelo mang'iyo sani wach ni adieri jogi wacho ni magi makotim to nyalo konyo. There was a question of integrity mar IBC then and accountability. Ema nomiyo ndalo kane gin jo NASA ne giwacho ni wan koro kwadhi yiero nikech pod wa question integrity mag jok madhi tayo yiero ni. Omullo mane gima ne wacho, and it is the same integrity midwa ni mondo los sani, idwa ni mondo rie mondo IBC obed majin duto integrity mi wacho no e problem nikech nyo wadhi e yiero gi commissioners abiriyo tang'wen wacho ni ok giyie gi duoko ma ang'wen no ema ana yie gimi wacho wach mar electoral injustice. Integrity, accountability, name gite. Osetim nyaka report mar electoral injustices. Kane wachako gi wache kiwi to the late. Ne nti election process. Manchane watuo Meshach ginowacho ni election no ginorach. Wadwa kawe mwa wavunje mwa kawe mwa nyona piny wakelo commission manyien. Mara isakasan. Ilongo ni IEC. Wakele utime yiero Meshach ginowacho ni mano gima rach onge integrity election process waduogo wite. Waduogo mbele kae watimo odogo election kendo mamara godiro election ni. Gichako wacho ni process no rach. Sani ka wadwaro process maber. Yes. Ang'o mowinjo bed ni timore? Ka wadwaro process maber. Meshach gini ncha wasemiyo thuolo mar implement NADCO report. One shida ok en marwa. Get one to say you didn't NADCO report no nyalo be implemented nikech mane political process mabro miyo ji gimigi transparency magedo kech ka gidwaro transparency ncha gikelo gimolo ni IPPG manjo na political parties obede yiero mar panel matero madhi yiero IBC commissioner lakini ka gin pod gi yware NADCO report pogi winjore magi wacho ni koro gi support NADCO report ere kaka wan koro wada konyogi onge basis koro kaka high court no se wacho chama joko commissioners mano nyiso ni koro gin magi dhi ywa wan ok wadhi ywa George. Yes. Omullo wuondo jopiny. The truth is NADCO report no wuok